Ano jatend piny ok owacho maber nikech king'iyo article 159 wacho ni judicial kayalo bura to otimo gi gima kisungu wacho ni without fear or favor, maonge luoro kata onge dok ne ng'ato. Kagoro wacho ni kagoro ng'ato mantie gosuro dhi e court ni kik mi injunction, mano gima ok nyal timore nikech seche moko KRA obiro dala ni omako gigi odhi e bank account ok nyal kata chulo nyathi fees. Kama inyalo yude minyalo dhi joti en court. Emomiyo ok nyalo wacho ne judiciary ni kik ng'ato dhi e court. Pod wabiro mana dhi e court, kata wan wakinde pod wabiro tero weche court. Ka ng'ato biro ni KRA omako gige to nyaka water gige court. Kanyo ok onego donje nikech osuru michoko e Kenya ka seche moko yo mitiyo go osuru. Gimomiyo jo Kenya seche moko ok chul go osuru nikech seche moko pesa ne ikwalo seche ne itiyo go marach. Iwinjo ka colleague na wacho kaka priority. King'iyo sirikal jokuoge duto kata jok ma injeri mwachungu weche moko ka mi oyal gi e yo makare kin chulo mar ndalo 90. Keni kaluwore gi in bende samoro kintiere gi ote